Inyalo bedo ni lekni mar medo sombi noduono nikech nok mar omenda, nikech iketo maino e puonjo nyithindo kata wedeni. Lekno pod inyal chier kaluwore kod chenro mag siro somo mamalo e mbalariany mopogore opogore. Mano bende kisomo e sani kendo kaluwore kod Ofuki. Wendo ma wan godo e studio kawuono ni en Winnie Recho, ma en jata tije mar riwruok mar UNICAF, ma bende chiwo sir mar omenda mano mar somo mamalo. Imore machiegni Ramogi TV. Erokamano Jael. Erokamano ahinya kuom riwri kodwa e chenro ni mar Mine Wacho. Kapok wachako twak marwa, ang'e ni ji digomb ng'eyo ni Winnie Recho en ng'awa, onya kanye? An iluonga ni Winnie Rachel Atieno, anya Nyakach modak Migori. Koro Migori ema wadake, lakini originally wawuok Nyakach. Migori ge kanye? Migori Kadem, kuma iluongo ni Aonge Dhiang'. In nya Aonge Dhiang'. Nitiere nyako moro nochopo kendi ma wuok mane gweng'no. Koro jo mage ma claim jo Nyakach koso jo Migori? Dawach ni jo Nyakach, nekech Migori wan jodak. Jodak kono. But ngima umang'eny nitiere kono. To sama koro wawuoye wach mar siro somo mamalo. To gi pek ma bende nitiere e Kenya kendi. Wachaka ni wang'iyo ni to chenro chalo nade pacho kae? King'iyo adier mar kiwacho adieri, to ka ji ochako somo, kata achaka gi basic school, government miyo ji free education, kendo kanyo koyudi kaka janyuol ni nyathi ok odhi school, tiso iye. Kidhi high school kae, iyudo ka jonyuol moko nyalo tero nyithindo, jonyuol moko ok nyal, lakini gitemo mondo gidhi. But kis chope mbalariany ka iyudo ka weche tek, nikech koro kila ng'ato temo kako nyalo. Osebedo matek nikech koro itemo ni ikaw responsibilities ni kone gi kone, ng'iyo nyithindo, gi familia, idhi e tich. Koro bedo matek sana mondo ji mang'eny odhi e mbalariany mondo otim university. Most of the time iyudo ni ji timo bachelors, lakini kochopo ka masters kae gi PhD kendo bedo matek. To sani iyudo ka kar tich, kata sirkal nowacho ni jo sirkal ma sani onge gi masters bedo matek mondo yud promotion. Jirem gi degree kae. Girem gi degree kae. To degree ni kata be degree ni okoyot. Kineno kaka weche nosedhi sani HELB ong'adi, gik mang'eny ong'adi, nyocha nineno kaka weche university no bedo matek. Koro yudo ka familia mang'eny nigi pek mar tero nyithindo e sikul mondo gitim degrees mang'eny gi. Koro kanyo ema wadonje kaka UNICAF. Nikech bende thothne king'iyo kaka pod en sir mar japuonjre, to jonyuol kata jok ma bende siroge boterogi ahinya mochopo ka nyiri ma koro oyudo degree ne. To in kaka ng'ano ero ma bende puonjo jogi, ing'eni bende intiere gi lek mari. Ing'ama duong' itiyo, ng'ato neno ni itiyo, winjo bed ni ichulo pesa ni in owuon. To pek bende pod nitie. Koro ineno ka koro kaka in Jael, sani koro in e tich. Isebedo kila ng'ato ng'i ni ng'ama ng'ongo, itiyo, in gi pesa ni, lakini majukumu ma pod in go be pod ng'eny. Koro yudo ka pek ahinya sana mondo seche moko in gi nyithiu moko maluwo bang'i, jonyuol wanotemo kaka ginyalo. Iseneno tinde ka ji wacho mang'eny e wang' book ka e Facebook ni generational black tax oningo bed koro diwa tieko. Ages ma koro wan kaka millennials kwa dhi mbele, nyithindwa kik bed ni koro kendo geronwa nyaka udi. Koro tinggi osebedo mapek. Kisebedo ng'ama koro chako tiyo, iyudo ka weche ng'eny. Koro mondo ikawa balance mar gigi bedo matek. Koro iyudo ka ibro keto somo no kando matin, nekech koro wachor joga. Nyithiwa moko be poko dhi school ka an gi labda jomoko sechego isebedo gi familia, school fees turi kae, koro ikia kaka kitim. Koro jok mang'eny university no koro giketa kando mondo koro gitim gik moko. Bang'e koro ka tich kae koro inyisi ni to koro kidwaro promotion to koro ere karatas moro midhigo sikul kanyo matin mwamedi. To gik moko be sani king'iyo, gik moko oselokre ahinya. Sani wawuoyo AI, sani ji wacho gik mang'eny mag teknolojia.
jedimo se dhi skul mosomo gigi iyudo ka tek mondo idoge sikul mondo idhi beda ikaw masters nino kata PhD nino. Koro kaka UNICAF wasebedo kwa manyo kembni mang'eny maya Europe, maya US, to wakelo gi kanyakla to wa fundraise for scholarships. Scholarships gisekonyo ji mang'eny e ndalo mang'eny nikech koro kiseyudo afadhali koro ng'ado ni kwan kendo konyi makoro inyalo bedo ni balance. To king'iyo kaka scholarships go betiyo ene yo mayot nikech koro komi scholarship ni idhi kawuono apenjie ka idwa dhi kata East London ni idwa dhi somo ipani nyalo kawi pesa di. Kise para ni en London to iketo mana million iwacho gik madhi 4.5 million to jedi manyalo afford somo machalo kamano. But wate wadwaro somo maber. Certificate minyalo donjogo kumoro to kendo iwinjo ka certificate no en certificate moluor motegno matiyo. Koro iyudo ka be familia mang'eny ok onyal tero nyithindwa kendo London kata US. Koro UNICAF gima UNICAF timo waseketo riwruok gi organizations mang'eny. Koro kelo scholarships gi to wa make it very easy for jael mondo yud scholarship osoma ka en citizen kae oendelea timo tije ma kawaida ka en gi familia ne nyalo dok ir familia ne godhiambo nyalo ng'iyo nyithinde seche moko kata king'iyo kata Nairobi kae kana poka ni asome mbalariany ma East London to in kae isomo online. Koro kisomo online inyalo timo gigi te to seche moko kata king'iyo ki bod giwuok kae midhi ibede class kumoro godhiambo iwacho jam naneno kaka jinyoro ne yuagore ka Tich Abich koth nochwe matin kamae to weche nokethore Nairobi kae ji nochope ute saa 7. Koro king'iyo gigo te ang' itimo sadi michaki bi e studio ka mitim tiji makinje ndi chaki wuog idhi ng'i nyithindi isafiri imbeti be idwaro dhi timo gige ni achiel ariyo irom go siepe familia gik machalo kamano. Koro somo ma UNICAF kelo ni ok wakel scholarship kende wariwore gi universities mondo omi jo Kenya jo Africa te but sana koro kaka wan gi office Kenya kae koro jo Kenya te wang'iyo ka kila ng'ato ing'eni nitie statement moro ma ji wacho gani education is not a privilege, it is a right. Okoningo bedni nitie gimora mora manyalo miyo jael ok dhi school lakini mano ok reality ground. Reality ni otek. Koro kisekelo scholarships gi bedo mayot nikech an gi university mbalariany manyalo terie nikech kaka school University of East London en 4.5 million iyudo ka koro UNICAF kae odhi golo ni 80% of that amount. Number one mokwongo king'iyo maber wakwongo negotiate kod mondo wadhi kata piny mar 4 million no. Ma by the time mimi 80% no idongi pesa moro matin makata okinyal dhi goloka okinyal kata tieko idhogo ndege midhi goloka. Koro oketo ne jo Africa yot moro kanyo makoro inyalo yudo East London e dhodi e yodi inyalo somo ka in ng'ama safiri mang'eny kitiyo kuonde ma network tine nitie jok mani Samburu nitie jok mani Wajir nitie moro jomoko mani joluo aonge dhiang' ma network wamako ga Tanganyika gi koni iyudo ka inyalo bedo somo nikech inyalo download app mar UNICAF simbi ti somo. Kaito bende iwacho ni somo ni endi kopogore gi mbalariany mamoko nikech kuonde mamoko en somo semester ka semester wadonje semester ni wadhi machielo mar UNICAF kata project motimo ne program motimo ni en ni kaluwore koda module kata subjects ma ng'ato timo. Koro kanyo kendo nitie pogruok moro to gimomiyo nitie pogruok en ni ndalo sesudo na nyisi ni sani wawacho weche AI gi technology tiyudo ka gima seche moko chando institutions wa kata organizations en ni ok wadwa move with times. Koro yudo niya kaka sani mbalariany mang'eny giketo semester. Koro semester sani irit September to labda ini dwa chako somo koro kaka sani dongo rumo koro nyaki dongo nyaki rit tingeni lecturers bende oseng'anyo koro
in jaki rit January online ka onge ng'anyo ka lecturer ng'anyo in sombi pod bro dhi mbele but iyudo ka inyalo kwanyo pila moro which is module ikawo module ni moro ti isomo jumbe uchiel abiriyo aboro kasto kisetiko module no tichaki kawo moro to module gi kene inyalo kawo gi kin tayari tayari manyiso nango kin tayari manisha niya ing'e kaka kidhie mbalariany ma kawuono gi ka ng'ato noko bire semester ni kendo in ok ibi dhi semester nikech onge quorum donge koro e UNICAF kae wan waonge mano inisomo seche midwaro koro idonje class seche midwaro nikech in gi gimoro amora monego tim japuonj nitie kila kitu mimanyo kanyo ibro yudo iye kanyo koro yes oseorni nitie nyaka video graphics wan gi audio kine gari ni riembo mose jam kanyo inyalo listen through your notes koro miyo ji tich mayot isomo kumoro amora mibede to be gimoro manyalo wacho kendo nitie gimoro maji wuoye diversity and inclusion kineno kaka UNICAF wasetimo matek ma waketo nyaka platform wano waketo brailles makoro nyaka jok ma onyoko jite iye kanyo koro nyalo somo wase yudo nyaka graduates mo graduate koro somo ni oken mar jomoko oken jomo nyalo kende na anyiso gajinia somo en gima very important nikech king'io mieche mang'eny waloko mieche nikech wach somo ni gima nyalo lokruok maduong koro UNICAF ka wang'iyo mano waneno ka scholarships gin gima kimiyo ng'ato kawuono an entire community is changed kende bro impact akoro achako gi kanye kakoro gi sane wacho ni agombo mondo andikra adhi nyime gi somba ayudo scholarships mabende uchiwo gi achako gi kanye tatimo nango koro ichako gi kanye koro wan gi website wa www.unicaf.org mangato nyalo dhi ng'iyo idonje university manyo ni mbalariany manye madwaro nikech wan gi universities a beach wan gi East London wan gi Liverpool John Moore wan gi University of Suffolk kasto wan gi ariyo moko mag UNICAF mani Africa kae e Malawi gi Zambia koro iyiero idhi ting'iyo mbalariany midwa donje mano eroni kasto imanyo course midwaro kasto apply kasto gimoro kendo manyaka wachi be isega apply scholarship ing'eni application mar scholarship tek ichake ga chake ga to kichopo kumoro tiwacho ni yawa to be ma be nyalo wabed obeda nango gikete kamano nikech ji mang'eny timo applications pile koro UNICAF kae wase loso wach kaka inyalo apply kichako application dakika 3 abich auchiel abiriyo isetieko timo application kata ng'ama ni dala kocha kata ng'ama ni dala cha nyalo kata timo application e simu ni recho an kaka jafwambo kamendie agombo mondo amedra kaka jafwambo ng'ina ne university mabende nyalo miya masters e weche mag fwambo to timo kamano koro ginyalo kata gonwa simu jomoko binyis ne an adonje website unu lakini pokaelewa achiel ariyo inyalo konya koro wamiyo giga namba masimu to gigocho kasto wakonyo gi nyaka gidonje e mbalariany mabende bomiyo abange kanyo kamano bende sama ng'ato yiero course mabende odwa timo kinde moko ng'ikruok bedo kaluwore ni ok donjre course ma ng'ato yiero ok donjre aseneno gino ka timre mang'eny nikech iyudo ka ji mang'eny timre e masters nikech wadwa tima masters mondo ayud karatas idwaro karatas to masters nini ang'o modhi konyi go okonyo tiji no nang'o kata kanyo minenori e higni mabiro mbele kae idwano okonyi timang'o koro iyudo ka ng'ato otimo application to koro kigone simu wan gi jok molungo ni special advisors mago simu koro kigone simu tipenje maswali ariyo adek iyudo ka gimodwa timo gi kata kumodwa dhie gigo okambatana maber koro gima timore niya wan gi special departments go mwaketo mami advice gi penji sebede tich mane mai tich midwa timo jali nidwa bedo news anchor
tidwa chopo kanye e Citizen kae. Koro ging'iyo ni e higni 5 jael neno kamae, koro gikonyi mondo ing'e ni wagol ma wakete ka, kata moyiero ni en mana sawa. Koro mago services ma UNICEF miyo ji, miyudo ga ka kembni mang'eny kwayo pesa mondo gitim, but mano gima watimo ne jite mondo gi make a very good choice. Kama na yenye sani sawa dhi ka gima rumo isemi website maru kuma ng'ato nyalo idhi adhi igin ng'ato bende ber itimo research mari timatima nonro mari ing'e ane gima nitie, koro bang' kanyo ero to koro ginyalo tudre kodu, ginyalo tudre koda, ginyalo chiwo wan gi namba ginyalo gochonwa 07 24 05 77 28. Koro ka gigocho nyala nuoe kendo 07 24 05 77 28. Koro ka gigocho kanyo to wabro konyogi, wabro ensure ni giyudo scholarships magi donjo nyaka mbalariany magi somo. Mana mapiyo piyo e dakika achiel ng'ato penjo ni ang'o miyo mbalariany ma pacho kendie onge ema mochiwo scholarship? Mano penjo maber, kendo mano penjo mariek. Ng'amo penjo no penjo mariek, nikech wasegombo, nikech giwacho ga ni charity begins at home. Wasegombo mondo wariwre gi mbalariany ma pacho ka, to wayudo ka nitie pek matin. Kaka nanyisi sani weche AI osedhi, to kaka UNICEF kang'iyo kaka technology wantie, nanyisi ni watimo waonge kata semesters, watiyo gi modules. Kenya pok odonjo system. Pod wane semester, pod wamakore semester kae, ok wadwa wuok e semester. To ndalo sekalo sani Gen Zs kwayo on demand exams. Koro kantie on demand exams, ang' iketo nade ng'ato e semester. Koro piny osekalo kanyo, mabe wasebedo kwa wawuoyo gi jotendwa mag mbalariany mondo wane kaka wanyalo timo riwruok mondo wati kanyakla kuma piny dhiye. Erokamano ahinya mano kanyero Winnie Recho mabende en jata tije e riwruok mar UNICEF, mabende wawuoyo weche go mag siro somo mamalo. Namba osechiw kanyero mano 07 4 5 7 diponi digomb mano mar yudo kony makana mano ero kata sir makamano ero. Kata kamano ting' en mari owuon, donje mbui ng'iane kanyero gik manitiere, to dongo bed mana joma serious, joma ni gombo somo. Wabro konyogi. Erokamano ahinya mar bedo kodwa. Ibende kik idhi mabor, pod wadhi nyime gi weche manyien mamoko Oyimore.